limbe no ka jaod bura ma Embakasi East Babu Owino oyango ni jatend piny Kenya William Ruto ni thuolo mar timo limbe kamoro amora e pacho ka. Owino jiwo ni limbe Ruto e gwenge ma Kaluo onego bed mabiro chiero dongruok e gwengego ma ok ochoro mana weche mag siasa. Owacho ni limbe jatend piny Kenya no biro kelo ber mana ka Ruto chiwore chiero kembe mane olwar kendo ochuogo kembe moko manyien mago mar ting'o malo dongruok e gwenge ma Kaluo. Ruto tero koro osebedo jatend piny. To kodhi Nyanza, to dhi Nyanza gi development projects ema wadwaro Nyanza. Nikech korwa kocha jo Nyanza wan gi dhier mang'eny kabisa. To jo Nyanza bende osebedo ka chulo taxes. Koro en their right mondo mi giyud development. To number one, Ruto dog kucho kochopo Kisumu to nyis jo Kisumu ni adwa revive nu Kikomi industry. Mano Kisumu Cotton Mills. O revive Kikomi. Number two, Lake Victoria wan godo kacha magolo fresh fish. King'iyo Homa Bay bende wantiere gi nam bende magolo fresh fish. O come up gi factories ma process fish, fisheries factories.